Osolo mar jiwo e gedo mare. Jafwambo marwa Eric Ounda nyisowa matut ewi wachno. Yawno ma idendo ni The Grand Ethiopian Renaissance Dam, GERD, ne ochak gedo mare kod jatend pinyno machon Meles Zenawi dwe mar ang'wen higa mar 2011. Kindego, mohewo dhano 25,000 ne onywako lwedo e gedono. Zenawi bang'e ne onindo e higa mar 2012 kendo weyo ka chenrono dhi nyime. Gi tut maromo mita 170 kata fut maromo 550 kod lach mar kilomita 2 ewi aora ma Blue Nile. Yawno ting'o pi maler maromo cubic mita bilion 74 kendo ogolo stima maromo megawatts 5,150. Mano teko mohingo nyadiriyo teko ma piny Kenya golo. Chenrono mar keyo stima bende en achiel kuom chenro 20 malach ei Afrika. Kaluwore gi bad migawo mar stima, thith mar teko stima e piny Kenya ne omedore nyaka megawatt 3,243 tarik 10 dwe mar 10 higa mar 2024. Bende jatend piny Kenya William Ruto ne oyango ni piny Kenya biro donjo e winjruok mar golo teko stima e piny Ethiopia. Yaw mar The Great Ethiopian Renaissance Dam ne oger gi pesa ma osol kod jopiny kendo onge hola mane okwa kowuok e bengi mar piny, World Bank kata IMF. Mae opogore gi thoth pinje Afrika ma osebedo ka kawo hola mang'enyne lal e kuo ka ok ochopo dwaro makelo dongruok kendo jopiny dong' gi ngima matek mar chulo hola e yor golo osuru mapek. The fact that you have raised $5 billion without debt, without borrowing, without support from others, makes us believe that indeed Africa can take charge of its own destiny. We can emancipate our people from debt, from begging across borders. Gedo mar yawno nochamo dola bilion 5 ma en siling bilion 6,460 omenda ma Kenya. Omenda go ne ogol gi bede migepe mag piny owacho ka e kind higa mar 2023 gi higa 2024 jopiny ma Ethiopia ne osolo dola milion 21 ma en silings bilion 2.5 omenda ma Kenya. Bende jo Ethiopia ma odak e pinje maoko kata diaspora ne osolo dola milion 10 kind higa mar 2022 kod higa mar 2024. Kata kamano, tok yawo ayanga yawno, lweny jimbore e kind piny Ethiopia kaachiel kod Egypt gi Sudan. Mae kaluwore ni piny Egypt mantie kod kwan ji mohewo milion 100 osebedo gi nok mar koth kendo atamalo 97 mar pi ma gitiyo godo wuok e aora ma Nile.